Bisa Kenya kawuono kochakre nyoro nyaka kawuono ang'en pod kata mana wik manyien nyaka parliament nokal wach mar omenda ni, lakini kata kamano neno ka iluongo ni treasury ama migawo mochung' ni pesa osetero chik moro e parliament ka giwacho ni gitemo kwayo jo od bura mondo okony gi mondo okal gik ma gidwaro kaka yo ma gidwaro yudo go pesa mar mondo mi gichorgo budget gi maiga ma chakore dwe mar auchiel. To king'iyo budget maber, king'iyo iluongo ni finance bill, en moting'o kila kitu kaka serikal dwa yudo pesa madhi tiyogo kochakre financial year ma chakre dwe mar abiriyo. Koro king'iyo to gikelo gik mang'eny, pesa onge lakini serikal wacho ni pod gidwa tax gi, pod gidwa manyo omenda kuom ja Kenya ma kawaida mondo giyud pesa moromo timo programs ama project mag serikal e higa manyien mar budget manyien. Higano mar budget manyien koro nyamana rangare kanyo koro mogi jwange rango gigi te mantiere thuolo ite gazet mokwongo, mano it gazet mokwongo mar gazet ma The Standard. Bed kod ng'eyo ni mage momipek, magi weche momipek karka ite mar 4, ite mar 21, 32 kanyo ntiere kanyo kama ntiere kanyo weche motenore kod ngima jatend piny Russia mano Putin, kachiel koda ka rekod mabende jatugo masulwe mar Manchester City Erling Haaland bende koro keto kacha e pinyno ma Ingereza ka ntiere kar kanyo. Wach mabende wadarango kar kae ka wantiere e ite mokwongo kar ka kanye mantiere weche gi mag tax. Tainya na wadarango magi mantiere kae yeno kako opogi kendo ng'enygi sikana ni ochiw ebo mie pek ite mara auchiel. Ite mara auchiel gazet mar Daily Nation bende nikode. Koro kwa magi kar kanyo koro magi jo ang'angido mana thuolo marango gazet mar Daily Nation yango mantiere kar kacha. Atamalo adek ma jatend piny Kenya nulieko kane ntiere oko kacha en achiel kuom gigo mokete paro mar chik monego bed ni jod bura kalo, mano mag wechego mag iwacho ni ng'ado jotije mag piny owacho kachiel koda ka jotije mamoko maromo kanyo atamalo adek mane wi osachgi ka gintiere kar kanyo. Dwe ka dwe nyano kanyo bedo kata omenda madhi kanyo 5,000. Alafu nitie moko kagi matime mag digital tax, magi jogi matiyo kod mbui, jogi matiyo gi Instagram, TikTok, jok moko mimiyo ga mich moko samoro imi yudo omenda moko kaluwore gi tich mitime mbui kacha. In kata maladek monego bed ni itimo nade mondo mi ong'adi e omenda ka omenda miyudo. Julius kineno kwan atamalo mantiere kar ka kod omenda gi duto, en pek ma pod duogo ne japiny koso japiny onego bed ni neno ber ma osuru ni konyo? En pek ma duogo ne japiny. King'iyo sani kata kiyudo osara kata mana masling 20,000 to ng'ato dhi goli atamalo 3. Ing'en mano ong'adi pesa ma ne do timo ni gimoro. And then gima timre ni awinjo ka jo mang'eny ywak ni serikal ne ok otemo manyo pach japiny. Pok nitie gimiluongo ni public participation ma ipenji to be watime kama koso watime kama, lakini serikal owacho ni gin giseamua koro kila kitu magiseamua gimadhi jok makoro dhi wacho ni watime kamano makikwatime kamano en jo od bura. Emomiyo gitero kila kitu manya gipango kama gitero e od bura mondo jo od bura ka poni gigo kora bagi wacho ni yes idhi ng'adi atamalo 3 to ng'en kiyudo kata mana 50,000 e dwe ka dwe to atamalo 3 dhi iluongo na housing program ma idhi serikal dhi keto chenro mar gero ute ni dhano. Koro gima kian ni kigolo atamalo 3 e msara ni akian koro idhi mi ot ma okichandori, akian ne pod nyaka idhi procedure mang'eny akiyud ot ok ang'eyo kaka gini dhi tiyo maber. Kapo ni golo pesa ni igero go ot, then dwa ka ibe iyudo odno e yo moro ma yot, ok yo moro ma kendo idhi process moro mang'eny sana, lakini warit wana kaka serikal dhi temo implement 3% magiwachon. Mano ka gintiere kanyo koro mujang so mane yude ing'e ni matut gigo mantiere kar ka ntie atamalo mopogore monego bed ni oganda bende chiwo kacha wechego maga iwacho ni kinde magoro chiwo ng'ur mari kotenore kod wechego maga ola wechego mag usuru mana atamalo 20 monego bed ni ntiere kanyo ka ntiere tax moro amora kacha mabedo disputed, mano kaluwore kod omenda maromo ka monego bed ni iketo e bengi kata miketo kanyo mondo mi ichulgi. E gazet mar The Standard ka ipodi
nitiere wach mara Pastor Ezekiel ni mabende koro gol mano kogole kacha e do mano do no we thuolo mano bang yudo ni neno nonge kacha moromo ma wach mosemako oganda kuom sani dhi jumbe ariyo Julius ino kar kanyo omenda mabende nowego kanyo bail maromo shillings milion 1.5 johera meke nochopo kar kacha mar mondo mi obed kode kanyachiel mano ka gintiere kacha e ite mara adek gazet ite mara adek emomiyo pek wach makama kaduoki chien kanyo matin ineno wach mar omenda ma serikal dwaro ni nitie ok ni tagi rach lakini nitie moro kama ber ma gigolo gimiluongo ni VAT on LPG gin gas ma itigo e tedo gang'ogi koro gigolo tax manen atamalo 8 gigolo kanyo ma koro dhi bedo maonge matiende ni pesa ama bei mar gas nyalo dok piny to mano ng'e gima jokenya mang'eny tiyogo e yore mag tedo gi yore mokogo aparo ma en yo maber ma serikal oparo mondo nyalo bedo achiel kuom kara jogo maseye nyalo bedo ni mano kuma ginyalo bedo ka gidok e chien girang ni weche mag tedo ponono nyalo dhi maber to kata ka nengo ma uta ok odok chien moko pod bodhi mana malo kaka nengo mag sitima aya ite mara deka mar Pastor Odero ne Ezekiel Odero ne oyudo nafu matin oyudo teko matin mar wuok oko kot nowacho ni ogole oko matin kuom cash bail mar milion 1.5 ingen osebet e iye chako wik mokalo kano make ka jogi wacho ni en achiel kuom jok ma chal ka gima kanisi gi ji thoe kabisa to ka report kuom police then gi weche moko mang'eny mag money laundering gi yore moko mang'eny go lakini nyor court nowacho ni ogole oko kapod jo police gi jo DCI dhi mbele gi nonro margi ewi gik ma giwacho ni Pastor Ezekiel osetimo momiyo ji mang'eny thoe kanisa ne koro kaka no kod pod warito gima investigation dhi wacho lakini court no wacho ni obo report ka police week ka week nyaka dhi ka police week ka week nyaka ka police dwaro ni bindik statement nyaka dhi then be no konen kiko wach gimoro amora ma chiegni gi nonro mag Shakahola go kamoro amora modhi kata mane kanisa ne koro no mie chik mote kabisa keno dhi luwogi lakini enoko koro nyaka luwogi koko luwogi to nyadok iye sasa iwacho ni toke kanyo bende weche motere ko mago bende ma Shakahola iwacho ni koro kanyo nitiere duoko ma opogore ma bende koro igolo ino malo kae Julius nitiere sigana no bende makinene nitiere miyo moro bende mewacho kar kanyo bende ni koro ne owito ngimane mano kaluwore kod wechego mage iwacho ni nobedo maonge chiemo kuom thuolo moro malach mano bende toka ne osekonyore kendo ne osenyuol nitiere kar kanyo gwengego ma Shakahola no kanyo ringre achiel kuom ringrego mano gol kanyo e bungu ma Shakahola mantiere Malindi kendo iwacho ni kindego notho mana seche machuok mano toka ne osenyuol kendo mano wach mochiw kanyo kod jabero mar piny owacho maduong' mano Johansen aparo ni serikal dwa kodonjo geni motegno ko mama konyre kosekonyre then okochiem wacho no okochiem no labda ong'ise gi jatendgi mar kanisa ni kik ichiem eka kapo ni thoth nyalo neno Nyasaye ami nyalo neno Yesu to eko wakonyre aparo ni mano en nek ma ng'ani nega jok maleme kanisa ne kabisa aparo ni ma wach ma serikal dwa komako motegno kabisa wik mokalo ne winjo ka jatend ker wacho ni onego bed ni ochako duol moro miluongo ni Commission of Inquiry mondo tema ne ng'iyo gima notimre Shakahola pok awinjo ka appoint jogo lakini ang'eno dhi yiero kaka nosechikono kata wik manyien Senate be chako nonro mare ewi tho ma Shakahola ni koro ang'en serikal okawe serious to wadhi neno kaka gidhi tieke mbele ka mondo weche mag kanisa ama weche mag cult mag jogi wacho ni nitie jok moko ma oserundo wi ji ma kong'isi ni tim kama to dhi kama kong'isi ni kichiem to kichiem kong'isi ni us kata odi tiuso ok en chik maber kabisa kamano bende nitiere kar kanyo giwacho kanyo ni poging'o kama nyathi nitiere mano kaluwore gi report ma osekolo kar ka Johansen Oduro kowacho kanyo ni kata jobero bende nyaka sani kia kama nyathino nitiere ne giyudo kanyo ka
od nyuol mare mano ma uterus bende nokethore kabisa, mano kanyiso chal ni ne ok ochiem e yo moro makare. Wacho kanyo ni demarcated body, wacho ni ringre nochopo kama rach ahinya. Kama nitiere kanyo Karamogi Jwang nitie nonro mopogore opogore ma ponono nyalo bedo ka konyo oganda e kinde mabiro. Nitiere chenro mopogore opogore e ite mar adek, mano ite mar adek motieko sani. Wadhi e ite mar ang'wen. Ite mar ang'wen kanye kama wantiere kanyo winjo kanyo nitiere kembe moko ma osebedo ka chulo oganda moeo siling milion 1 kendo gintiere pacho kae. Wacho ni sani gichalo nade mago jogo mantiere kuonde mag dake kendo kuonde mag mininde, mago weche mag accommodation kata kuonde go mag chiemo. Enyo kanyo ni jogo mantiere informal sector bende nitiere karka, kaachiel koda kama moko bende wacho ni nitiere thuolo mag tije mamoko bende maromo 816 ma bende ne olosi mano e kinde kerango uchumi mano higa mokalo. Magi duto luwore gi nonro ma bende osechiw ne jo Kenya gi bad migawono mochung' ne weche mag timo nonro, ma bende giwacho kar kanyo ni oganda gi yudo omenda mamalo. To magi bende jok ma joko adhegnegi tax makoro iwacho kanyo ni tamalo mar pei madhi romo 35. Aparo ni mage jok ma jogi dhigo kopi wacho ni kiyudo msara ma chakore 1,500 kadhi mbele tingen koro idhi ng'adi ata malo 35. Mano hao mana nus mar msara ma ng'ato yudo. Kochopo tamalo 50 to matin mano nus mar en pesa ma kapo ni slip ni wacho 1,500 kadhi mbele kata mana 1,500 wang'e kigoli ogol atamalo 35 then idhi gol labda in glon in gi NHIF in gang'o idhi dong kata 200,000 emitero o tama 150. Lakini king'iyo payslip to wacho ni yudo msara mar 500. Wacho ni en lit ne jogo ma bende korero yuto mar gini malo. Nitiere machalo kanyo ni subsidies bende koro onego bende dhi nyime. Mane paro mantiere kanyo kaluwore gi nonro ni bende wacho kanyo ni higa mar 2022 kanye kama nitiere luar maromo atamalo 1.9 mano mag wechego magolo chiemo kaachiel koda wechegi bende mag rango ni oganda opidho cham makelo negi yuto kata mago mag cash crop. Mano kaluwore koda nonro motim kod sirkal mano KNBS, Kenya Bureau of National Statistics. Koro yako kanyo ni bende higa mokalo luar piny ne nitiere ma bende ni weche mag pur e uguro mar uchumi ma pacho ka. Taparo ni mano nyalo bet adier kop waneno oro mane nitie ga mokalo chane ng'eny. Aparo ni momiyo agriculture ne kotimo maber kabisa sana jok mane pidho gik moko kaka bando, gik moko kaka bel, makabila go ne okotimo maber kop oro mane ng'eny to no ng'eny Kenya mangima okoma achiel kende. Kidhi yo North Eastern no ng'eny, kidhi yo Kaluo koni no ng'eny. Aparo ni mane momiyo ginodok piny, lakini ka waneno sirkal manyien to wacho ni gichako subsidies, gichako kelo fertilizer ma bechen piny matin, gitemo kelo kodhi be bechen piny matin. Aparo mane momiyo sirkal wacho ni nyaka gimed konyo jok matimo agriculture ma jok ma jopith mondo chiemo bedie higani ka wadhi higa manyien mondo bei mar ngima ama cost of living odoga piny matin. Kamano Julius, wadaringo mapiyo kendo warange gima moko bende mantiere kar kae e ite mar 5 kanyo tendo kod wechegi mag timo nonro. Oganda wacho kanyo ni bende nyowa chiwo pacho mapiyo kanyo ka wadhi e ite machielo bende wacho kanyo ni omenda kata kwan data kata nonro mitimo nitiere kod pek makare ma jotelo nego bende winjo tiendgi mondo mi gilosa chenro mopogore opogore obinegi yo makare. Nyalo bedo ni ikoni kanyo ni oganda jo Kenya 500,000 ok mor gi gima chalo kama tini wege aweya kata wacho kanyo ni 1,500,000 inyore tini linga. Paro machalo kama kwan makama ka giyudo onego bende gikawo gi pek madwarore mana kaka ite mar 5 wacho. Mana dier. E ite mar 6 nyakoro Karamogi Jwang yudo kacha ang'warangi magino aserango weche mantiere paro mar chik mag jogo machulo osara mano mamalo ma bende ka wantiere godo kar kanyo wayudo thuolo mar rango kamachielo. Iwacho ni ma koro en crisis ma bende nitiere kar kanyo. Wadhi e ite mar 6 sigana moko ni kanyo mar data on economy no bende nitiere kar ka yude go e ite mar 6 kanyo ite mar 5 ang' yude bende kamachielo kaka dwarore. E ite mar 6 kar kanyo idhi yudo kanyo Sudan Generals koro yie mar loso
chenro magi mag twak mano mochung'ne wacho ni jolweny go mag RSF kaachiel koda mago bende mag National Military bende koro yie mag rango kanyo ni nitiere humanitarian truce kata gibedo e yo makare mane ite oboke no mantiere kod jatend piny Kenya William Ruto koda Antonio Guterres jagoro maduong' no mara United Nations kata riwruok mag pinje mangima kanyo gi mantiere kar kacha tung kanya mantie sigara no mano mara Sudan mabende kenene kar kanyo kako odhi bedo kanyo ka odhi nyime mano gima ntiere kar kanyo mano ka era en kanya achiel ere kaka odhi bedo mano chenro go makelo kwe piny no ma Sudan magi bende ponono osebedo ka kelo jotelo gi buora moko piny ma ok piny Kenya sani gisetemo biro kata mana nyocha winjo ka Kerwa wacho ni oyie temo kelo kwe e kind army ariyogo lakini goch ma dhi mbele Sudan yen oko affect ama oko chando jo Sudan kende gini chando nyaka jo Kenya ko nitie jo Kenya mang'eny matimo ohala Sudan teno ka serikal osetemo kelo gi duoko gi Kenya mondo gol gi kama lweny gore kucho koro gimoro amora matimre jirani wa kaka Sudan gino chando nyaka jo Kenya ka emomiyo lweny kabera gi ber ka orumo aparo ker no wacho maber ko wacho ni jogi dwa ka obet piny mondo wuo mondo tiek wach to kata kanyalre Kenya oyie mondo obed kaka host mar jok ma kelo kwe e Sudan aparo lweny ni ber ko orumo mondo piny obed gi kwe sana e Afrika ngidere ka kanyo kurumo jo yude kanyo ka ite mara aberio malo kanyi nene magi fresh demands MCS bende koro chiwo ndala 14 ne piny owacho mondo miyo chulgi o kata golo osachgi mano kaluwore kod romo bende mag dhi bedo godo kanyo magi wacho ni gibrango gigi duto tega pagachiel nyocha gin gi romo moro nyocha KCC to giwacho ni ka serikal ok dhi medo gi omenda msara to kaga dhi kata kalo budget mar counties counties ben tieg budget magi to jogi MCS wacho ni gin chal ka gima serikal okaw kaka gin nyithindo matindo ama ka gima gin luongo ni children of lesser god kok nyal med gi omenda to kaka gidhi kalo budget mag county governments mano go ben sani go gichako kalo weche mag siasa mantiere kar kae Julius Amaranga mapiyo Azimio koro wacho ni ng'anyo ng'anyo to sechungi koro sani twak onego bed ni bedo e kinde mag ndalo 30 kendo yudhe kata rowere mane omaki owuogi wacho golgi e jela kinde mag intiere kanyo ite mar 8 mago ting'o wechego mag Jubilee koro sani iwacho ni larruok mag telo bende koro chopo nyaka county mano city county assembly mano ma pacho kae rangi kata koro ni Sabina Chege bende oyudo fuong'ruok mare kaluwore gi tich mare ka entiere kaka jalop jago oporo mano ka entiere kacha e od bura kioni koro iwacho kanyo ni nigi disciplinary action monego bed ni kaone mano e kweth achiel mano mar Jubilee piny kanyo bende Jubilee wacho nade Uhuru Kenyatta owere gi siasa wacho ni stop meddling in Jubilee factions no ko bene koro wacho ni jatend piny Kenya obed mabor gi weche mag siasa gi mano ite mar 8 magi ma Sabina Chege gi koni Sabina Chege gi kanini kega koni ker machon ni owere gi wach mag siasa kop sani koro en oyudo pension mare kaka chik mar Kenya wacho giwacho ni chik mar Kenya wacho ni ka president se retire to bang' dweche 6 kisea e kom were gi siasa kabisa mondo chak chamo pension mano momiyo paro ne giwacho ni gigole e kom kaka party leader mar Jubilee iwacho ni kanyo bende nitie weche mathoth ahinya jogo mauso giuso kanyo to giusere mogi koro ang' wakale wadhi ite mar 10 kanyo mantie chenro mopogore ma bende ang' wakale akala malo iwacho ni nitie wechego mag matimore e doho kaachiel koda ka wechego bende mag weche mag modhi Waititu gavana machon ma Kiambu bende koro pod nie kamarach entie kama tek iwinjo kanyo ni koro nyaka sani mwanduge bende koro pod sirkal pod odino negi nodiyo mwandu ne hotel nodiyo puodho moko mang'eny kabisa paro ni giwacho ni ne ok oyudo mwandugo moro makare amiyo maler koro sirkal omako mwandugo kamano bende jous modhi bende malo kanyo Julius ntiere omenda mapok giyudo bilion maromo 42 mago mag fuel subsidy ma kinde mano biro e kinde mane Uhuru Kenyatta en jatend piny Kenyatta enye thuolo mogik mano kano tieko telo mare ino kanyo koro giwacho ni sirkal nyaka sani koro nigi thuolo wacho ni thuolo go duto pok gido thuolo mar chulo
omenda maromo kamae odhi kelo ichwang' koso wach machalo nade ne jogi mabende osebedo ka uso modhi pacho ka manyalo wang'ogi kabisa kata sirkal masani ok apar kan kadwa chulo jogo pok giwacho no wan ok wadhi subsidize ama ok wadhi chulo jomoko mondo oduoko bei mar mafuta piny. Koro en wach madhi yware kodgi, lakini ok ber ahinya kuom jok manose uso mafut gi bei mapiny ka giparo sirkal dhi chulo gi ama dhi subsidize negi. Kamano kuogi wach malich ahinya mantiere kar kanyo piny kanya Karamogi Jwang' inya penjori ni en ang'o ma inyalo bedo kanyo ni itimo kae nitiere wach moro mantiere ka mano mar EACC kata duolo mochune kedo gi mibadhi oboke mabandia mag somo bende medore iwacho ni ka bende koluwore kod wechego mag jal mochung'ne weche mag tudruok riwruogni mano kata duolni mar EACC Eric Ngumbi bende koro wacho kanyo ni nitiere jogi makoro sani bende dhi chuno mondo mi gibi kod lony manyasani manyalo bedo mondo rangi ni jomage mariambo ni oboke gi gin ang'o. Wasedo jogo mawacho ni gin profesa ok en profesa utesi kiano golo kanye to dhigo kacho manyo mana tije to iwacho ni jogo investigate cases 150 mago thoth ahinya mago akoche mantieke mago mana mag side idan koro gi investigate lakini ng'en gi ng'eny kata molo 150 joma giwacho ni dhi adhia river road to yudo to print karatas giwacho ni mano certificate. Karamogi Jwang' yude thuolo mar somo gazet mar Daily Nation ama The Standard ang' yude kanyo sigana mantiere iye kanyo nyaka gazet moro nitiere iye kanyo kido thuolo mar some ibo bedo kod ng'eyo ni maling' gin mage mano gazet no mano mar Pulse ang' nyalo yude kacha ite mar 20 kod 2 kitieke ang' yude kar kanyo giwacho ni break up to make up bare wach mantiere kar kanyo ka koro sane giwacho kanyo ni jogo mantiere mbui mopogore bende nigi ting' magintiere godo ne oganda kiani en ting' machalo nade kata kamano nitiere picha magiketo mbele kanyo ng'eni giloso kuom ji mathoth ahinya mantiere kar kanyo yudo thuolo mar range kendo mar some okinyi makawuono ang' inegie okinyi makawuono ka intiere kar kanyo e ite ma iye gazeten mara Daily Nation mar The Standard piny kanyo jatugo masulwe inyawacha gi Erling Haaland chaka sani gole maromo 30 aparo ni my season ne mokwongo England to se wacho no o break record ose keto kiwango moro ma ok apar kantie ng'ama oseketo chien kanyo aparo no dhi yudo golden boot ka season yorumo en jatugo ma kizungu wacho ni lethal en jatugo ma pache liu kendo obieth kabisa i yore mag loyo gonde wacho ni gimoro manyaka obeni ong'eyo ka giduto osebedo kata timore nyaka Karamogi Jwang' nyaka sani warang'ane gazet mar Daily Nation wach mantiere kar kanyo wada mana range piyo mondo mi ka walore sachielo semana romo kar kae kendo koro nyaka sani wanya mana neno kaka gik moko timore ni gin gik mage manya bedo kanyo ni wakelo ni achiel kachiel nyaka sani ite mokwongo gazet mar Daily Nation weche mag salary go bende waserango kaka tax ushuru dhi bedo kata ka itimo kachiel koda ka kumachielo ite mogik wacho ni revealed cost of degree courses in new university funding plan mane wach mantiere toke ka ntiere omenda moro malach ahinya e courses mopogore ang' yude kanyang' warange kachiel koda ka kuonde mamoko uso mag kambi mano maloso mosebedo kata ka loso chai kata nyabedo ni loso chenro mopogore mag chai mano Finley ka ntiere kar kacha bende ntiere gigo ma jotelo mopogore koro ntiere godo amarange ite mar 12 sani to ntiere ite mokwongo kar kae ite mar 4 5 kod 6 Daily Nation loso weche gi mag usuru mapek ka koro sani wacho ni jo LPG gi jo gas gintiere kumoro makare wadhi ane ite mar 2 ni ite mar 2 kod ite mar 3 ka ntiere weche moko mantiere kar kae ma warangi kapok ang' wadhi nyime Julius nitiere kanyo ndi kata quote of the day kwana ne joneno mar Ramogi TV ni wach ma Sabina Chege inyalo wacha mo mana maluka ka wanyalo mana nene mano ite mar 2 wacha kanyo ni as for the Jubilee Party wacho ni if you study in Azimio nitiere kanyo ma wacho gine gi sa tho ka ni oro siasa mano ka nitiere kar kanyo mana pachi mapiyo ka nitiere ka wach ma Sabina Chege Sabina Chege ng'en en ma joka gole lemo mano miecha
koro sani ang'eno ok winj maber kabisa iya wang' gi gol migole le mama nomieno lakini gin mana gidwaro kamano kop bang' yiero ni to gin gichako kagima gichako tiyo gi sirikal chako kagima ne gineno ni koro kaka ne Azimio yomcha ok agine aja mar bet opposition koro ne giwacho na wan wadhi ka sirikal bane gikawre gi jo Jubilee manoyombo MPs manoyombo te bagi dhi State House giromo gi president giromo nyaka gi jalup president koro ne gineno kagima gin gisewere gi Kenya Kwanza koro ka owacho ni ne ben ne gidong'e e Azimio ne githo koro akian thone to ng'iso ni party ne dorumo kose gin giwegi mana githo aya mano ite mar ariyo kar kanyo ang'erange ne negi mantiere kar kanyo e ite mar adek mano mana mabathe kacha ang'wane ane achiel kachiel chenro mopogore opogore tainya paro mantiere wang' mabeni sani Francis Omondi Ogola okawo kar Robert Kibochi nyoro ne otieko kar kanyo kanogori timare mogik ka entiere log tich mar jolweny ma pacho kae Kibochi in ibro pare okang' machalo nade in kaka jafwambo Kibochi nan ng'ama okuwa ahinya lakini kata kineno generals mang'eny ok agiwuo sana ok agijoinye wuoya kamora kama koro ng'e gima matot cha be ok yot ahinya kop gin jok matiyo baras gin jok ma ing'e ni to nitie mana labda sherehe moro matimre kaka Uhuru Park ama Uhuru Gardens koro ng'egi ok yot kabisa lakini en aparo ndalo mane nitie telo mane serikal oro jolweny Kongo mondo obi okel kwe kuno obeno ong'iyo kwe maendelea yo Somalia koro aparo no osetiyo maber kop kwe sani at least kidhi Somalia kwe osebedie maber kata kidhi Kongo nyocha journalist odhi Kongo bagi wacho ni ok rach ahinya kaka ne nitie chien cha sani at least Kongo ber matin to ng'en mano en kopo Kenya soldiers ma Kenya gumoko mag East Africa mano dhi temo kelo kwe e pinyno koro aparo no temo kata ko retire maber kopo temo ero kamana ahinya wantiere kar kanyo koro monge jwange ite mara adek kanyo podi nitiere kanyo prime minister ma pinyno ma Ingereza bende koro wacho kanyo ni roots mage kata nonro mare bende ka nitiere wacho ni bedo kanyo ni ne machiegni ahinya gi pinjego bende mawuok e Commonwealth bende ne en achiel kuom gigo manomiyo oidho pi ahinya kendo moyudo lemo mar bedo prime minister e pinyno mano ma UK kata pinyno ma Ingereza wacho kanyo ni en nitiere kata gi roots ge piny Kenya kod pinyno mar India mano Rishi Sunak ma bende sani en jatelo kata gijaro kanyo ne prime minister ma pinyno ma Ingereza nyaka sani nitiere kanyo chenro mopogore opogore madhi bedo kata katimore e kinde mabiro mano mar rwako ne kondo kata rwako oguduno mar kingi ne King Charles the Third kata mar adek mano ka nitiere kar kacha chon ong'ere kacha kaka the Prince of Wales ka nitiere kanyo nyaka higa mokalo bang' tho mano mar min mare Queen Elizabeth mar ariyo mane notho Septemba dweni mar 8 odiochieng' ma kiny manyasi ma kamano bende biro timore kegeno ni oganda mathoth ahinya dhi bedo kacha ka chopo the yuoro man ineno Sunak was born in UK higni 43 mokalo tiwacho ni jonyuolne Yashvir gi Usha Sunak nonyuol gi Kenya gi Tanzania respectively aparo kanyo momiyo nitie kaka omakre gi Kenya kop jonyuolne nonyuol nitie janyuol achiel nonyuol e Kenya moro nyuol Tanzania koro neno kagima en gi roots moko e Kenya aya nakora monge jwang' wantiere kar kae weche gi thoth mag Azimio ka wasemako gintiere kata ite mar 8 ang' warang kata weche mag Waititu e ite mar 3 kachiel koda ka weche moko bende mantie ka mar Ezekiel Odero nitiere ite mar 12 katoke kanyo list mano wakoni mogik mana ka watieko godo otek machalo nade mondo mi idonje itime kos more mbalariany sani wacho kanyo ni nidi kachiel koda ka less nidi ochalo nade ka sani nitiere bachelor's degree monego bed nitiere kar kacha oganda mathoth madhi timo medicine mano e mbalariany mopogore opogore pacho ka odhi bedo kodi omenda maromo nade higa ka higa koro kacho opogore wan gi preclinical nitiere clinical nitiere dentistry preclinical kod clinical kanyo machielo mar clinical ni manengo ni malo ahinya kacha 1360 mano higa ka higa
ka sani nitiere omenda monego bed ni sirkal chiwo, ineno kanyo sirkal dhi chiwo atamalo maromo nade 53. Paro machalo kama nitiere mago bende magi mana moko kuom moko bende ma ondika kar ka. Wang'a bende nitiere applied humanities, nitiere mago bende mag tij fwambo ma bende nitiere kar ka, nitie wechego mag science, nitiere moko bende mag engineering. Ino ka nengo opogore nyaka jogo mane sekta mar somo wacho kanyo ne onego bed ni chulo Sh288,000. Ka in ng'ama ochano, sirkal komiyi atamalo 53, HELB cha omiyi atamalo 40, ino kanyo kama omenda meki nitiere, inyama neno gi piny ka. Watieko gi mano Julius, inyama na miyo pachi ewi wach mar degree ma koro nitie kar ka, gi wach mar mogik bere odiochieng' ma kawuono chieng' tich abich. Aparo ni king'i wach mar degree ni, sirkal chal ka gima omiyo tek kabisa courses mag sciences sana medicine. Ino ka ema gimiyo pesa mang'eny program mag chako manyien mar miyo nyithindo pesa madhi e university and sciences gi mostly medicine courses. Lakini nitie wach moro kama aparo ni wanyala wache malo en ni sirkal wacho ni wach moro mana gi paro mar uso kembe mag niang' ma ok dhi maber ka koro sani gigolo oko. Ni wach mag niang' ma osechando ji kabisa Western gi yo Nyanza kocha. Sirkal nowacho ni gidwa uso kembego, lakini nyoro sirkal nowacho na wan waonge gi mpango mar uso kembego, lakini wadhi loso gi mondo gichak tich maber, mondo gikony jogwenge sana jok mane puro niang' e gwenge. Agoniro kamano ahinya Julius. Nitie weche mathoth ahinya mantie kar ka, geno ni mondo wadhi nyime kodgi, kata kamano welo osechopo kar ka, chuno mondo mi walor kendo twak ma biro ochakra bang' kosetieko kar ka. Sa osekalo dakika 10 tok sachiel mar okinyi koro moge joma walore gi kanyo. Nyinga Cleophas Oluoch wuok Kisumo kanya kwar ma okeo nyaka Chisango. Alore gi kanyo duogo kod twak chal mar piny Kenya, welo nitiere kar ka. Mago nyio nagi kachiel koda wuodo nagi achiel ma wiye ler ahinya, wadago twak kodi nyaka motieki, kik idhi mabor.